Weche mag ngima oganda. Luoro nitie ni kido mar abiriyo mar coronavirus nyalo bedo ni osemole pacho ka. Ma kaluwore gi kwan mar ji ma oyudo midhusi mar COVID-19 kata mayudo COVID-19 ma osebedo ka medore kuom maromo dwe achiel mokalo. Judith Omondi otwa kod jolony kendo omiyo waler mathoth. Dhi higni adek nyaka ne midhusi mar coronavirus molie pacho kae. Lipot masani wuok e migawo mar thieth nyiso ni kwan mar ji miyudo kod midhusi mar coronavirus medore piny maru. E kor dwe mar 10, kwan mar ji mane yudo kod korona nyocha thoro bedo e kind ji 30 nyaka 40. Kwan ni osemedore nyaka 100 gi wiye chakre jumbe 3 mokalo. Odiochieng' ma kawuono, ji 60 oyud kod midhusi mar coronavirus e kwan mar ji 397 mane opim e seche 24 mokalo. Jolony weche mag thieth kod midhusi koni nyalo bedo ni ma en kido mar abiriyo mar midhusi mar coronavirus e pacho ka. We are experiencing the 7th wave of COVID-19 in Kenya. You'll observe that there's a lot going on in terms of people having infections, flu-like infections. We are at the alert threshold of wave resurgence. Bende gikoni kido ni mane ochako golo ranyisi ne chakruok mar dweni nyalo medore ahinya to e kinde ma oganda jo Kenya dhi e nyasi mar Christmas. We are going to witness more infections as we go into the festive season when there's a lot of movement and celebrations in the country. Because we are aware that the infection rate is going to increase for the next 2 or so months. If you're going to a place where you think that you're likely to be exposed, then wear your mask. Make a personal decision. So wash your hands all the time because it's not about COVID. Avoid shaking hands all the time because it's not about COVID, it's about general hygiene. If it's a mask, decide when to wear it. If you're going to a crowded place, you're going to a place, a wedding, a burial, a social place where there are many people you're going to interact with, especially indoors, and you're going to be there for a long time, then wear your mask. Bende gikoni kido ni ok nyal bedo makech kaka mago mane osekalo, makmana ni ji man kod tuoche moko e dendgi nyalo bedo matek poni giyudo tuoni. Ji mapok oyudo chanjo bende nyalo bedo piny poni midhusi ni oyudogi. We have large proportions of people who have underlying conditions and comorbidities. Such people, when they get infected, whether they're vaccinated, when they're not vaccinated, the outcomes are severe. If you're not vaccinated and you're at risk, especially those people above 50 years and people with what we call comorbid diseases, other diseases like hypertension, diabetes, then you are the one actually you should worry about. Chanjo duto ma osechiwe pacho kae hao milion 22.8 kama romo milion 18.3 osemi joma dongo. Rowere manie kind higni 12 nyaka 18 osemi dos maromo milion 2.7 ka chanjo mag booster maromo milion 1.6 bende osechiw. Piny owacho pod medo jiwo oganda jo Kenya mondo jiwre mar kawo chanjo ahinya to kaluwore gi luoro ewi medruok mar ji mayude sani. Judith Omondi, Ramogi TV.